Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori nyaka Ramogi, weche motenore gi yore komo nyuol wadhi nyaka kaonti ma okiewo kodgi ma Homa Bay. Par migawo mochung' ne alwora e kaonti ma Homa Bay oyango ni giseketo tenge omenda kata e budget margi omenda maromo siling milion 8 ma ibiro tigo e jiwo pith mar yien e kinde ma koth mar El Nino biro chako chwe e gwenge ma opogore opogore pacho ka. Ma en achiel kuom okenge ma migawono timo mar konyo e medo kwan mag bunge ma pod ni piny e kaonti no gata mala 3.8. Omenda no ibiro tigo e nyiewo yien ma ipidho e sikunde, bunge mag sirikal, puothe ji giwegi kod apise mamoko mag sirikal. Jatend migawo mochung' e weche mag alwora e kaonti no Joash Alo owacho ni gitudore koge mamoko mag piny owacho masiro wach mar rito alwora mar chwalo pith mar yien e gwenge ma Homa Bay. Motegno mondo wane ni yien opidhi e ndalo makoro wadhi chako El Nino dhi chakore, koth maduong' mar El Nino. Sirikal mar county government ma Homa Bay nyocha obedo gi budget mar omenda maromo milion 8 ma milion 1 e ward ka ward idhi tigo mondo mi walos tree nursery mondo koro sub county ka sub county dhi yudo milion 1 to wadhi loso tree nursery e sub counties gi. Ka waseloso ma wabedo gi seedlings, wabro dwa ni mondo wami jopur seedlings gi